no mar nyiso oganda kitgi kod timbegi e dho wath Masenye mantiere sub county Manyatike county ma Migori. Jojuma leronwa kaka nyasi no nobedo. Dho wath no mar Senye sub county Manyatike ne orwako welo e nyasi mar oganda kitgi kod timbegi mane olosi kod piny owacho ma county ma Migori. Ne en nyasi mar mor kaachiel kod puonj ne jodak Masenye kaachiel kod welo. Nyiri okawo longe waduto mayande warwako madang' nyisigo ni mae wuod jokang'ane gine magibeyogo. Koro ambe na ayiero mara makenda manungo na nyaka pogre gi nungo magitwe kacha. Piem e tuke mathoth kaka mano mar ajwa, wer kod mamoko ne obedo nyasi ni. Kata mana wan wadhi adhiya kode mbele okoulo ni koro kwatindo to kwanyal tuge ni en mar jodongo. Tugo ichako ketin. Kit oganda Luo kod timbegi ma oting'o nyiso kit chiemo manyachon mag oganda Luo kaachiel kod gigego mag tedo ne nitiere nyasi ni kendo oganda ne do puonj ka wuok kuom jolony. Wan gi yor loso mo moleny, wan gi ko miloso go mo, ipuyo chak kasto mo wuoke kasto ilenyo. Namba dek ne wantiere ga gwata mani madho go nyuka chon ne onge kikombe, ne wantiere gi chiemo mopogore opogore, ne wantiere gi kisambo miloso gi it marieba kendo iloso gi chak. Bang'e ne wan ga lot miluongo ni amondi manyabuya ming'wede bungu. Oganda ne ojiw mondo cham chiemo manyachon kendo tedgi e yo manyachon. Ng'eny ji to oseweyo kitwa kod timbewa, lakini waketo gi system mondo ging'e kitwa machon mondo gilu. Jower kod jothumbe machon noyudo thuolo mathoth e nyasi ni mar nyiso weregi. Thum kora chako ne wendo manatero pacho, ning'na uru koro secho chopo mondo nyisu nyinge. Lawrence Oguda ma bende ong'ere kod nying mar thum kaka Oguda Otise ma osegoyo thum kuom higni mathoth ne odhial e nyasi ni bang' goyo thum mamit mamoro oganda. Wabedo Mori Kings to wachako gi Jolly Boys. Jolly Boys ne nying mane Kolela masetiyo godo e college. Koro kane obiro ka wadonjo Migori higa mar 81 to owacho ni nying kik chandwa. Wati gi nying mar Jolly Boys mane osebedo famous. Wago thumbe mag benga kaka Lisu e Kawaka, hero ng'iewo ndege. Thothwa wago mana thumbe tukba. Koro mondo me wayud sponsor kaka producer otamowa. Oguda masani jahigni 60 osegoyo thum kod jothumbe mathoth mag benga, mamoko kuomgi osewito ngimagi, kamoko bende oseweyo thum. Ne wani en owuon thum pod ringe rembe kendo kone ka owe machiegni. Aniko ka gomba ni mondo lekna oidh malo keche ka wuokie kijana ok anene maber, to koro ei kuma koro adwa tiye ni ma pod awinjo ka an gi ngufu ni nagombo ni lek mar thum obed na malo kuoma. Gavana ma Migori Ochilo Yako mane ochopo nyasi ni ne osingo ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar siro jogo eko mantie kod were. Riwruok mar oganda en king'eyo nonro nyawadu kinyalo here moromo. There is a lot of stereotyping. Jomoko kaw ni ng'ane wakia en wagunda. Koro riwruok makama ma wang'eyo go timbewa, wang'eyo kitwago, aeto waherore emakelo umoja ya watu wengi wale wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kalure kod mor kaachiel kod puonj mane oganda yudo e kinde nyasi ni, dwaro mar oganda en ni piny owacho mar kaunti ma Migori olos nyasi ma kamae higa ka higa kendo chiw kony ne jogo eko mantie kod were. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ya George Juma kwa report macha